Erokamano Walter Nyambaga, wadhi e kor gweng', wadhi Seme. Jopur mawuok North Rata koro ywago reyo ewi ong'er monyonore alworano ka kethonegi cham kod olembe puothe piny maru gino ma koro ikoni miyo kech maliyo chomogi mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa. Gikwayo piny owacho mondo mi ochop mapiyo konygi tieko midhiero ma kamano mondo mi giyud fuong'ruok. Ong'er oketowa mok wanyal dak ni wachiemo nikech ong'er. To ong'er ok gima ong'er konyowa to ok wane. An puotha giseketho te, ma sisondene a nyaka kwechi. To ng'at ma biro kwayono kik tuona nikech ong'er osechamo to jotendwa botamre winjo ywakwa. Onge kaka watim jowadwa, kech negowa nikech ong'er. Puothe to nitie chiek ndi to ok wanyal chamo. Joluo nogoyo ngero ni jal morwako wuoche ema ong'eyo kuma wuoche diye godo. Tiend ngerono ket kod ngima jopur ma North Rata ei Seme. To nang'o? Nikech midhiero mar ong'er ma gikoni weyo ka picha mako puothegi ka gima ometnigi chien, kata kamano kichori machiegni kata idonjo ei puothego to geno mar keyo margi oduono. Ang'ane puro ga ocham katindo gunde 20 e ot. To nyaka nyo ng'er bi pok aketo kata gura abich e ot. An gi tabu kabisa. Kose a e we migole lono to koduma chako keto nyithindo to kawo nyithindo te dong' tiang' kende. Koro oduma wapuro ne dhok. Ikomo oduma, kiloko to kidhi e ot kiduogo inwang'o kong'er kong'er opango lain e bur. To lal ma wang'ni wayudo ni, lal ni duong' nikech en lal ma chakre kejni dwa chako kech e Disemba mineno chako ni, nyaka dwe mar abiriyo. En midhiero momako nyaka puothe olembe mopogore kaka maembe, machunga, e kind mamoko ka apoyo to koro chuno girwakonegi law ka dhano kaka yor temo kedo gi ong'er. Ong'er otiekonwa gik moko te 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 te. Kopoyo giri gi ong'er chamo mwarwakonegi mana lewni. An pok aneno e piny mirwakone kopoyo lewni. Mana Seme ka mwarwakone kopoyo lewni. Ong'er ni ok inyal pidho rabolo. Ka rabolo omo ni olo ni mategno ni to gisejako. Maembe gi ong'er ong'er pono to okayo to owito piny, okayo to owito piny. Gikoni kata mana e mier bende ong'er chope maketh mwandu mopogore ka tong' gweno kod chiemo motedi to ong'er ok ne wang' ariyo. Ong'er chamo tong' kata nyocha gichamo tonga bu gitieko. Mokwongo gichamo aboro, achaka gichako gichamo 16. Kuon kata iwe chiemo gichamo te. Ong'er achiel achiel no kata nyithindo ok nyal wuotho gi kwe nikech ong'er ang' nobuog nyathi bu nyathi ang' noringi. Nyathi matin ok nyal wuotho bok inyal ore nikech ong'er biro riembe. E wi mano giyango ni temogi mar keto arita ne ong'er ka gitiyo kod guok gore e lwanda nimar ong'er ochayo guok pamo to gwaro weyo ka ywak ka nyathi. Ka moko kuomgi to chwe matho nyaka. Ong'er iyudo ka ong'er mathuon obiro pado guok, guok ywak malich ma in ema ichako ineno ni guogno oruma. Guok ong'er ohingo nikech ginyuolore mang'eny. Iyudo ka ong'er achiel oting'o nyithindo 4 kata 3. Koro guok ok nyal, guok gigoyo kabisa. E kinde ma giseyo jogo mochung' ne rito le mag bunge kuom jwang'ogi, kwayogi ne sirikal chalo kamae. Wach ong'er ni wasetemo. Ne wago ripot ni maler kabisa mane bwana DC owacho ni odhi neno wachno, ne ok oneno. Wakwayo sirikal ni ka dipo ni ginyalo choko ng'echegi bi giduoknwa e game kucha to wanyalo bet gi kwe mondo mi wapidh gik mwanyalo pidho mondo wayud chiemo. Ong'er chando ma kade ni ber to jo weg ong'er yo onego kaw ong'er kata kawuono sama aloseni. Yawa dongo digikonywa yawa ong'er negwa yawa. Ka e kinde pur ni mar opon, jopur ma North Rata geno gi koro oduono ni mar kech maliyo ochomogi nikech wach ong'er. Gin gi geno ni sirikal dhi winjo ywakgi mapiyo kendo kawo okang' mar resogi e lwet ong'eche mondo kochopo pur mar chwiri to gike kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, North Rata, Seme, Kisumu County.